Nigi 50. Mano be otimo gino be gi wang' teko sana. So gima ng'eyo ni corruption fights back. And gimomiyo corruption ni tich ne tek en ni web mare bor. Iyudo ka en gima bedo budgeted for. Koro budget moro amora mitimo, iyudo ka nitiere allocation moro ma extra. Mano namba achiel. Namba ariyo, jok mimiyo tich. Koro nitiere legal ways minyalo timego. Jok mimiyo tich kata tenders gi bende e public eye onenore gima ber ni Cleophas nomi tender mar milion 50 to tijno chutho chutho gima owinjo tim en milion 20. Koro milion 20 kosetime milion 30 ni, 20,000 iduoko ne Wasaga, moro modong' to Cleophas dong' godo. Koro it's a budgeted corruption. Namba adek en wan. Nikech sani Cleophas, kopo ni sani iwuok matek idhi e court kata Machakos to askari odinna, to of course ni gari moro amora maringo nyaka bed gi kasoro. Nitiere kaka gisekete ma gari moro, yani sa asaya maringo you are innocent until you are guilty until proven innocent by the police. Koro king'iyo the process midwa dhigo e court ni omaki midhi cham plea, kisechamo plea to ni kesi chak ibedo hard, tinya yudo ni seche moko igoli gi bail mar 5000 kata 10,000. Iyudo ni seche moko it is convenient mar golo 1000. Koro imiwacho ni seche misiemo lwedo achiel, modong' mang'eny siemowa. Nikech we are the proponents of that corruption. Then the last thing ma nyaka koro watim en ni we have to call out corruption for what it is. We have to prosecute jok ma are culpable of corruption to act as a deterrent. Nikech one of the roles ma law tugo, kata punishment kata sentencing en ni o deter others from committing the same offense. No gima notimne Waititu cha. Kopo ni inyalo timne go ji 10, ji 20 moko e government, ming'eyo ni kopo ni itimo makosa tinyalo tweyi iye, ok ochuno ni irwako koti machal nade, corruption bro bedo reduced. But kaka mjumbe owacho, it's a conversation ma we should have as a country, and it is something that we also have to have as individuals. The last thing, Cleophas, ni e-citizen nwakelo mondo otiek corruption. Donge? To e-citizen ni emochako medo corruption. Koro matiende ni kata ilos mana systems machal nade, ka the ethos ok ochakore kodwa, corruption Odhi bedo can never matek. end. Erokamano ahinya.